penjo cha. Sama koro japiny neno ni ushuru ng'eny to kone tudruok e kind ushuru gi service ma sirkal miye. Mane makelo hero ma dhano herogo avoid taxes. Adieri makende ni pinje mang'eny kata mane first world, the tax ma ng'ato ka ng'ato chulo is almost 45%. Oingo marwa. Mak mana ni sama isechulo tax no, ting'e ni kidhi sikul, nyathini dhi somo e public school mok idhi chulo fee mamalo. Ing'e ni kidhi kamidake cha, tidhi ng'iewo pi e bei makare, mok ni malo. Hospital bende nitie iyudo thieth. Koro mane momiyo iyudo ka in kaka japiny kata ja ohala kapok ikawo pesa monego ichul ushuru cha, tipenjore ni to sirkal madwa miyo ushuru ni to kamoro yo mabiro ofisa ka to raracha, kamoro kiny jomoko bende chako duogo luoro na. Mane omi diere moko ne wan gi gimoro luongo ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Higni moko 3-4 ka loch Sir Kibaki ne dhano mor makati wacho ni chulo ushuru ni to chulo, ne miyo uchumi bedo malo. Koro nitiere gik motudore mang'eny e kind sirkal gi japiny. Koro nitie moro miwacho ni ise ogwang' tisegweno. Nitiere kama kichomo jo ohala mathurwa ka ting'e ni nitiere mibadhi. Nikech king'iyo kata mana Nairobi ka ute gero to dhano onge pesa. Iparo ni gigero gi pesa mar Ramogi gima FCPA wacho ne en gima winjore, lakini mane monego kuongo timre? Sirkal onego rie yore gi mag choko usuru mondi koso medo usuru? Nikech gima gitimo sani en medo usuru. Mane monego timre mokuongo? An gi weche ariyo ma adwar mondo awach ka wiye wil tiparna.